Ekora mogi wadonje weche motenre koda ohala. Pisas magarita kwe ma Maragwa omako kwong ma okopuodhi manengo ginyalo romo nus milion e gwenge maga Zabka, Kabati e kar chung od bura ma Maragwa e kaunti ma Murang'a. Koyango wachno jalup County Commissioner Makono Gitonga Murungi wacho ni lwenj kedo kod kong'o ok bi dok chien kaluwore gi ndamo manoketi gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar tieko kong'o machal kod mago. Wuon kwong mane omakigo ne oringo ma olal ka obila nyaka sani pod go gigono. Tuko hapa kama kamati ya usalama ya Murang'a South Sub County kuendeleza shughuli ya kupambana na pombe haramu pamoja na counterfeit. Unakumbuka siku chache tu wakati Mheshimiwa Naibu wa Rais alipotembea hapa kaunti ya Murang'a, alitoa amri na akasema kwamba tuhakikishe pombe haramu na madawa ya kulevya yote ile ambayo iko kwenye hii kaunti na sehemu zingine iweze kuangaliwa na kuondolewa.